mawuoyo mang'eny ka nitiere machielo ka endi beluongo ni the government critic wakela ne gima owacho mondo ne yor mbui ka endi owacho ni ne wanyiso Raila mondo yue kendo wenwa ng'anyo watim wan ok wadwa twak gi Ruto twak pok notiyo e pacho ka endi nyaka nene be nitiere adieri kanyo ni twak gi ok notiyo nyaka ne chakre nikech waseneno Ndung'u report Naduko report nitiere kae gigo te nitie BBI twak gi be tiyo koso ok ti king'iye historically nitie twak mosetiyo machalo handshake mane jakom obedogo gi Kibaki omiyo wan katiba mamiyo koro ji nyalo andamana malich ni ji nyalo ng'anyo gik mang'eny devolution gi nitiere governance architecture marwa ber kata ka ku nitiere ber maloyo ng'eny pinje Afrika to nitiere twage mang'eny opoko tiyo achiel kuom gi en ma watamre kaka jolo society mar gop sirikal ni wang'eyo ni kata gikel mar report malich manade to gima dhi tim malong'o gowi nyaka ichul to kichule to nyaka iti ne ji koro nyaka ikmany balance iwinjo nikech nyithindo nyaka dhi sikul dhano nyaka thiedhi iwinjo kuonde ma kech nitiere nyaka mi ji fertilizer mondo opur dong'e koro sirikal nyaka chul ji koro kata ing'iye kata gigol mar report mar pages 1000 ting'e maber ni gowi ang'eyo iwinjo auditor mosewacho gi pile en nyaka balance nitiere moko machalo mek Ndung'u miwacho gi endi ma reforms e land sector ma bende kawo muda sana nikech interest ng'eny chutho ji neno ni ogiti iwinjo koro adiere ni twak ma jakom olando gi Ruto kawuono to ok bitiyo nikech obiro e system mopogore jomomiyo gichako wach twak ni ng'eny mokwongo maandamano mane higa mokalo ng'anyo mane higa mokalo chande machane mar jo Azimio manokelo Naduko mano ne gin agenda ne margi sani agenda ok margi iwinjo in fact aparo ni ng'eny go buok gitemo gima kituglu temo catch up gitemo chopo kuma nyithindo tiere jo Gen Z giendi nyithindo ringo matek gichopo koro twag ni to dhi chopo nikech jomo miyo iluongo twag mokwongo wacho ni ok dhi gisedagi ni ok dhi iwacho ni dhano bi 50-100 idhi godo gi kanye gibro wacho ni mago jogi iwinjo andaparo ni kawuono kata kiny gibro keto rally online X gini kandi winjo gibro wacho pachgi mang'eny aneno ka kata jo Azimio osepogore aneno ka Eugene Wamalwa be mantiere e mbui wa kasa ni Eugene Wamalwa mokwongo osacho ni ok obidonje gino ngang' ma e gimondiko Eugene osetamore madong koro kelo lweny ka koro gin giwegi ok giwinjre kiny ibiro neno kiny joma chalo babu gino kane ka biro donjo ka jomatindo ma samoro pod nigi thuolo neno governor na Gladys Kadachande to ka nene picha machuo goyo data 16 orso ka kia gimamiyo mano romo kodi ni itgi ndikro opogore koro twag ni to ok dhi tiyo to kata kotiyo to bro kata ko dhi mbele to ng'ama neno ko dhi ketho en Jakom ema dhi hinyore ka nikech Gen Z ne oke kode gi wach ne gisekoyo ni Jakom isewuotha isekandamana iwinjo beda ne kando iwinjo matiende ne ginyalo mose mbele iwinjo ka gisetiyo gik magidwa nikech nyaka many ng'at ma ginyalo miyo lwedo mag nyater mbele to kodonje sani to dhi bedo part mar shida koro dhi dong' gi wich liech koso koro dhi chalo ka gima makosa te mag sirikal bidhi chaki yie wiye kaka no yie moko ka ok ing'e ni ka gidhi ni to ibro wach ni en achiel kuom gi ineno ka jok moko osewacho ni Ruto no oseromo gi Ruto nikech chal kamago an owuon na kwer ka endi wach BBI ni BBI to ber to nitiere gik mumedo ka ma ka ok utag to gigi de romo kudu mbele ubro dong' gi wich liech kaka iwacho no ero ne ok giwinjo iwacho ni ka babu riwore go Uhuru to nyama yombo onge neno ka BBI kuma dhi onge aneno ka baba modong' gi shida mar last term political baggage mar last term mar Uhuru sani jogi wacho gimomiyo giwacho akia giwacho ni Ruto must go dong' Ruto nyaka dhiyo dong'e gineno ka kifuatilia kaka giwuoyo e mbui gineno ka biro mar jakom mondo wach ni jakom molande malich nyaka wach ni ji chako romo sijui tarik 15 gineno ni chalo gima jakom odonjo ir Ruto kapok owinjo shida ni en ang'o nikech jakom wuono binjo pako gi ndalo moko
kane gichako ng'anyo kaka mor kaka gikawo mantle kuome iwinjo. Koro obviously the logic en gibro wacho ni to jak mochako wewa kendo ma BBI kendo koso ma nusu mkate giwe chal kamano and logically ka kochopo kama ochopo e ng'iende to gibro mana weye to gini dhi